ngere kaka Ndiangwini en bende nokawe ode nyakwarom Gajwang' mantiere Kinok e county mano ma Kiambu. To bende wang'e na nonro Meshack kata mana kapwa mi thuolo nonro mano mar Kenya National Commission on Human Rights ma bende gisebedo ka gitimo kaluwore kod oganda mosebed ka iteko kendo ilal go. Dwacho ni chakre dwe mar 6 mano mar higa mokalo ji 82 oseteki kendo oselal godo. Kendo ang'e ni nitiere jonyuol kanyakla kod familia ma nyaka sani kia kata ni nyithindgi nitiere kanye, nyithindgi ma bende samoro no maka oteki to nyaka sani onge kama gintiere. Odede mena mi thuolo mar loso kotende koda kuma Ndiangwini nitiere. Hello, Kamano Sharon. Gik moko ariyo ma important to me. Number 1, ka nitie ng'ama winjowa man machiegni gi jatend piny Kenya William Ruto, to ng'ano nego advice kata nyis jatend piny Kenya ni e wang'wa kaka jopiny, joma goye piny kabisa gin okwach kich ma dho ngere luongo ni intelligence. Gima timore e Kenya ka en gik mang'eny ma siasa be nie iye. To intelligence is not about fuatilia kata nono kes mar ng'ama osetho mondo yud ng'ama onege, kata nono kes mar ng'ama obedo abducted gi dho ngere kata okwany olalgo mondo yud ng'ama okwanye. Intelligence is about geng'o ng'at ma nitie possibility mar kwanyo kata abduct lalgo. Intelligence is about geng'o nek manyalo dhi timore mbele ka. En preemptive. Intelligence is preemptive. Mano e kaka pinje modongore ma intelligence gini malo osebedo katiyo. Kopo ni an jatend okwach kich to osebire mesani ni ng'ama kama oketo tweet machalo kama man gi undertones mag siasa manyalo kelo tungni e piny Kenya. To wang'e ni wan gi opposition kata jok mwayigo kisiasa. Ubedo preemptive kaka sirikal. Une muringo udho miyo ng'ano rit makende nikech unyalo wene adui maru opportunity mar kawo ng'ano. To gima wang'eyo maduong' ni sirikal emonego duok penjo. Kata ng'ano kawre kende, kata jo opposition okawe, kata sirikal bad sirikal more mokawe. Ng'ata ma odak e Kenya ka ngimane onego rit gi sirikal manie telo. Koro kopo ni jomoko nitie mochung' ne advisory e weche mag arita kwe e Kenya ka ne rais, to nengo ginyise ni intelligence e gima according to jopiny machalo wan fellow sirikandni onengo gibed preemptive. Nikech sani kopo nadwokora we ondiek mosiepna ni e studio ka ma wacho wach moro marach kata ma threaten ngimane ni ondieki nadhi negi, yot mondo ng'ama neno wa kamobete odhi ring dhi nego ondiek, kaeto ibiro wach ni evidence nitie ka Meshack Odede ni e studio nya wanene. To sirikandwa ok bed gi preemptive intelligence. Gimbe gibiro mana biro ira ane ma gibiro maka to giwe janek kani oko kucho. So nengo sirikal bed preemptive makopo ni Meshack Odede oketo tweet moro kata gimoro e mbui manyalo kelo tungni e weche siasa mapacho ka kata arita kwe, to sirikal ema ringo biro rita mapiyo magi make sure ni onge ng'ama mula ma ka chieng' makoro giyudo evidence moromo kaka nondiek wacho cha to gikawa gin kendo na makoro gikawa to gitera e doho tiwacho ni wakeli e doho kuom makosa ni 1 2 3 4 wadwa chaji gima to ka giling to giwene adui thuolo. Ng'at ma samoro ok dwar ber mondo onere e sirikal gik ma kama ok awach ni opposition emo kawe, but awacho ni sirikal en lack of preparedness mar sirikal mondo oket gik moko oring kaka dwarore. So mano number 1. Number 2, ang'eyo ondiek temo tuomo gik moko mondo wadhiye to ok wabidhi kono sani. Sirikandni nigi weche mang'eny, to sirikandni wan bende chunywa ni thuolo ni wan ne ok wayiere gigi te ne waneno mwawacho to nonyiswa niya ng'ani Nyasaye nooro nwa kaka jokenya. Omiyo wan wajomoluoro Nyasaye ok wabi pingo Nyasaye manoore. Wan tich wakoro en here, tich wakoro en sire, nikech wan gini nyose tamowa.
Koro mae momiyo wawacho ni ondiek. Ok wawach ni ma ok lwenjwa nang'o. Wawacho ni e kinde mang'eny wasebedo e ndara kacha. To jatendwa Raila Amolo Odinga osewacho kinde te nyaka samwa wueni kata manyo gin Kilifi ka gikonyo gavana ma Kilifi kowuongi. Owacho kata mbele Rais William Ruto ni oyiene jo Kenya ng'anyo. To chik oyien mar jo Kenya wuogo ng'anyo. Gima timore ni consistency no sebete to sama ne wang'anyo ne wechewa kata weche mane waparo ni ok ber e piny Kenya. No kaowa mogundwa e basket achiel muluongwa ni jong'anyo, jok maketho mwandu ji, jok maonge gi stake e economy, gin tich gien mana ketho ma jomoko seloso. Koro nying no nobedo marach kuomwa makato ndiek gini nonjawa gi nying go ahinya ka wuoyo wago mbekni mag ng'anyogo. Ni gisiko giting'o sufria e wigi kane wang'anyo ni kech chamo jo Kenya. To iwacho ni mano ng'anyowa kaka joko nagi. Dibed ni loso kamano Meshack kaluwore gi rapar manotim juma mokalo. Naneno ka gwenge mago mag Nyanza nokuwuok ok ng'anyo. Koro kano osewache aloso kamano nikech atemo yaro tiend gima wawacho ni ma ok lwenjwa. Koro sechego kano oseketwa ni wajoma richo, wan joma ketho gik moko, ok wahero kwe gi gik makamago. To wabe wang'iyore wawacho ni ok dang' wabed ni ok wahero kwe, ok dang' wabed ni wan wasiku waketho gik moko. Wabed e piny ka en liberation, ka jomoko bende o liberate Kenya to wa enjoy. Gik machalo katiba gini ne waiye, multiparty gini ne waiye, jowa nitie mang'eny mosetho compared to kabinde moko. To onge chieng' ma Kenya nosechung' te ni wachung' gi jogi gitimo gima ber. Osechego te ni wacho ni watimo gima rach. Koro wabe nodhi odonjo e wiwa ni ng'anyo kare en gima rach. Koro ka wabedo piny kendo chak iluongo wan wadog e ng'anyo ni lweny ni mar jo Kenya te, kare en ng'anyo mane ma koluongi to mar jo Kenya te, to mane ma koluongi to marwa jok ma jomohero ng'anyo, jok ma ketho gige ji. Emomiyo awacho ni kane waneno migosi Rigathi kani mwale e holo mar Okak kuwuoyo gi jo gwenge makaleji. Wawacho ni en shida ne te. En ni William Ruto president nyalo kao maendeleo kaka dongruok nitero Nyanza kuma joma ne okogo kura ne sirikand ni nitie. Omiyo mane shite. Koro donge wabedo justified wacho ni kare lweny mar Kasongo one time Ruto must go ni ok en marwa nikech en lweny Rigathi maneno lit ni okel gik moko machalo maendeleo e piny Nyanza. Kare lweny ni ok marwa. Ang'eni weche mag siasa to nyalo bedo notudore nikech kaneno kora mana ote mag